Isiolo Abdi Guyo oyudre kama tek e lwet od bura mar senet bang' senet yiere kod duol achiel kata yiere kod duol achiel ni buch thiche oko e apis ibiro winji ko senators duto tarik 8 kod 9 dwe matimore bang' MCAs ma Isiolo nyocha thicho Gavana Guyo e apisi kitude kod tiyo marach kod apisi e kind ketho mamoko. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo sani chunye mucho bul kendo goyo kibikibi bang' senet kalo ni buch thiche oko e koro ibiro pedhie kanyakla mar senet chakre tich ariyo kod tich adek mar joma nyien moyangore bang' aput mar komiti mar ji 11 mane chan chuogi Lwarie Lwanda. The motion having been negatived, the route of special committee is abandoned, and that implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the Governor of Isiolo County, in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act. Juma mokalo, MCAs 19 kuom 18 ma Isiolo ne ogoyo mbulu mar thicho Abdi Guyo oko e apisi mar kom mar telo mar Isiolo County. Jatelo no itudo kod ketho kaka ndiko ji 36 mang'ado ne rieko, ndiko chief officers 31, ataro mar chik. Jatelo no itudo kod chiwo rage yor mibadhi idudo chenro mag dongruok machwer umbrelo. Gavana Guyo bende itudo kod tiyo marach kod apise dhi ataro kod katiba mar Kenya kanyakla kod rem nyiso bidhruok mar kit kom mar apisi mobetie. County with 10 MCAs and 36 advisors and 31 chief officers. That is madness. You can't tell us that that is justified and that you're going to do it because your staff establishment says so. That is completely out of order, completely unacceptable, Governor. This house is house of record, And it is a house of order. We should not allow it. It is a house of order. Jatelo nyalo biro chamo nyanje nyim senet kaluwore kod tudruok mare kod senet ma ok ni kare kata matin. Guyo kopogore kod nyiedho ne senet kinde ka kinde. You have said you have 4 advisors. Name them. There is another person appointed as advisor, Equalization Fund, which position does not exist at all. What is your position of the other 32? They are working under the County Public Service Board. I'm even getting tired in my head. Mag romo mag komiti mag od bura. Jatelo seng'anjo ne senet. You guys are running Isiolo like a joke. Governor, this is the problem, Governor. You know I'm a lawyer. Yeah. Please. Yeah. I know what the law says. It is very condescending for you to send me to the law, and you know I'm a lawyer. Nyadinwaya e kendo ma ne omiyo chwade fai mar siling 500,000 e kidienje adek. Because I didn't say that. That is the record of the auditors. When you order the word liar, Governor, Lie to the committee. you are the liar. You are Governor. You are a pathological liar. Governor, you are getting out of order. Okinde mag Gavana Guyo to kod mag senet biro chwalo bok mag neno motel ne bura mar tarik 8 kod tarik 9 e kama jatelo no ichan luny kod pi mang'ich e nyim senet. That we have given the Governor of Isiolo the best opportunity to be heard as this decision is made. Hoja hii ya kwenda kwa njia ya kamati, mimi naipinga vikali sana na sikubaliani nayo. Bura mar thicho oko Guyo en mar 6 mosechopo e senet kama chiegni ni manotonye nyim senet en Gavana ma Kericho Eric Mutai. On today's order paper, Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Thieth mara